Babati machiegni. Duol mariwo Uganda jo Kenya NCIC uluongo jaod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma ka itude kod tiyo gi weche mag thuo oganda. Mano bang' weche manchane jaod bura no wacho motelo ne limbe mar kweth linda mwananchi e kaunti ma Homa Bay. Kaluma kata kamano wacho ni weche nego nyocha ne oloka taro. Jafwambo marwa Otieno Job chakono weche manyien mag oimore gi ripodno. Ukaina ndoga kainka nisechamo gimoro koro ka ok idwa riwori gi kodwa tilal. Kochakore gi sani wachiwo command ka wariwore kodu kaka thuond dalawa ni ng'ata mawacho ni one time ukal kode. Mano e wach manyocha owach gi jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma motelo ne romo mar kweth linda mwananchi e kaunti no. Wach manyaka sani osekelo liet kendo miyo duol mariwo Uganda jo Kenya NCIC oluonge mondo miyo timne nonro. To e duoko mare, Kaluma pod ochung' kar tiende ni weche manowacho ne owenya taro gi ute mag fwambo ni mar en ne ok osiayo lweny. Utterances which I've seen, twisted by the media without putting the full context are the subject matter of action by the NCIC, whose letter I've just received now. Actually, I received it while, coming here. And I've instructed for the writing of a response, the most important part of which is that I relish appearing before them. Jaod bura no ramoni tulo manyocha obedo Homa Bay. Ichechne ne ochan kod kweth mar linda mwananchi giwegi. Honorable Governor James Orengo, Babu Owino, recruited very dangerous criminals, most of whom are facing murder trials currently, most of whom are facing robbery with violence charges. There is no goons in Homa Bay. I can tell you if there were goons, your media would have reported them. Duol mar NCIC wacho ni weche mag Kaluma gin mago ma ichichni gin mag athuye kod akwede kendo nyalo nyayo tulo. NCIC onyiso Kaluma ni ka ole ochopo e nyimgi tarik 19 dweni to idhi kawne okang' mar golo chik mondo obila omake. Kaluma kata kamano wacho ni oseyudo gwel mar NCIC kendo miyo duol no luor. Ewi mano bende wacho ni weche manyocha owacho okolok maber gi duol no, kata kamano oikore mar chopo e nyimgi mar chiwo ler. E barua mare kata kamano, Kaluma onyiso NCIC ni okonyal yudore tarik 19 kaluwore gi dech mag tich, mak mana ni onyalo bedo thuolo mar chopo e nyimgi bang' tarik 27 dweni. Kaluma koro donje listi mar josiasa ma NCIC osegwelo ewi tiyo kod weche mag athuye kod akwede motelo ne yiero maduong' mabiro. Otieno Job, Ramogi TV.